Erokamano nyakwara Mogi kuom kete Ramogi TV. Wan gi ikruok makare mar kelo ni weche manyien mag migago e thuolo ni, ka mokwongo wawinjane mago mawamiyo pek. Jatend piny William Ruto ooro Raila Odinga e piny Sudan ma milambo e kelo kwe tok din ne Riek Machar, jalup jatend pinyno e ot. Duol mar oganda din Jo-Salam oyango omenda maromo $1 milion osechul mar mondo mi owe thuolo Stephen Munyako, rawera manomi kum mar nek e piny Saudi Arabia. Hakumwonea huruma hata kidogo. Hii koti pia haitakuonea huruma hata kidogo. Kwa hivyo nimekufunga miaka 30. Doho ma Kericho ong'ado ne ji ariyo twech mar higni 30 moro ka moro bang' yudogi gi keth mar rocho ratich rawera moro ma wuoyi ma jahigni 16. Arwaki ni machiegni e weche manyien mag migago. In gi thuolo mar oro ote mari machok e laini marwa mar ote machok ma en 33600. Nyinga Milton Ochieng Awuor. Jatend piny William Ruto ogwelo Prime Minister machon ma pacho ka Raila Odinga mondo dhi e piny Sudan ma milambo tok kane jalup jatend pinyno mokwongo ma bende en jatend kweth mapingo piny owacho Riek Machar kaachiel kod min ode ma en jatend migawo mar arita Angeline Teny dinnegi e ot. Raila Odinga wuok e pacho ka kawuono mondo dhi okonye kelo kwe e pinyno. Ka okalo e yor tudruok mar mbui, jatend piny William Ruto ondiko kowacho ni owuoyo kod jatend piny South Sudan Salva Kiir kokalo e yor mbui, kokalo e yor simu e wi tim madino ne Riek Machar e ot e pinyno, kolero ni tok sumo paro mar jatend piny ma Uganda Yoweri Museveni kod Prime Minister ma Ethiopia Abiy Ahmed ooro kweth moro South Sudan mondo dhi onon tie wachno kendo kel duoko. Jakom riwruok mar pinje Afrika Mohamed Ali Yusuf bende owacho no biro oro kweth mawuok e AU motelne kod retired Justice Effie Owuor mondo dhi South Sudan ota chenro mar kelo kwe. Piny Kenya osebedo ng'ala manyime tao chenro mag nyayo kwe e pinyno mar Sudan ma milambo. Duol mar oganda Jodin Salam Supreme Council of Kenyan Muslim SUPKEM oyango no omenda maromo $1 milion osechul mar mondo mi owe thuolo Stephen Munyako, rawera manomi kum mar nek e piny Saudi Arabia. Kaluwore kod jakom SUPKEM Alhaji Hassan Rifua, familia mar jago manothono mane Stephen odhawogo oseyudo omenda no, kendo koro wachno nitiere lwet jatend arita ma piny Saudi Arabia mabiro neno ni Stephen owe thuolo kendo duogi e pacho ka. Stephen Munyako osebedo jela e piny Saudi Arabia kuom higni 13. What appeal are you making to the authority? My appeal is actually not to the authority. My appeal is to the Kenyan people. Despite the fact that this is a unique case of Steve, because this is a case that involved an attack, a kind of a conflict people fought. But for other cases, I want to appeal to Kenyans. When we travel to foreign countries, let us try all what is humanly possible to be law-abiding citizens, because our administrative system, our legal system here, only operates within the boundaries of the republic. You cannot. There is no way. It's going to be very difficult for Kenya to stand up for you in a foreign country. You actually, whenever anything happens to you, you are alone in that case. I just want to appeal to Kenyans. Let us be as peaceful and as law-abiding citizens as much as we can whenever we travel out of the country. Because, sadly, the government hands are tied when it comes to this kind of the cases. We tried on this particular case for the government intervention, but we did not succeed, because the government said there are so many cases of that nature and they don't want to create a precedence, that they want to intervene on one particular case, and yet there are so many cases of Kenyans who are actually in jails in different parts of the world. That's my appeal to the Kenyan people. Thank you. Chenro madayo dho jogo ma olap dhogi ndogne lemo mar commissioners mag IEBC odonjo odiechieng' mar ariyo ka kwan jogo midayo dhogi kawuono gin ji 6. Jogo midayo dhogi gin kaka jandik duond buche mag siasa Anne Derito, Alfred Ndimuli Kahi, Al Nur Hassan, Alamito Guyo, Jatani ma en min od gavana ma Marsabit, Ahmed Sheikh Takoy,
mano kuongo chopo e nyim aput matayo chenrono kod Albert Nguma. One of the challenges that I've identified is a conflict among the commissioners. When I look at the 2022 election, there was two distinct verdicts. A group that was headed by a chairman, and there's another group. So, to me, this is actually a fundamental challenge for one particular board that has got collective responsibility. So, the first thing that I see is to build a consensus, and probably what I see is that there could be a gap in terms of how the commissioners, the internal I could not actually trace the charter of the board to see how they are related to each other and whose responsibility is what and so on. On the day of 24th April 2024, officers from the Ethics and Anti-Corruption Commission visited our home. The officers identified themselves and they gave me a letter addressed to His Excellency Mohammed Ali, who is my spouse. They told me to read it and acknowledge it. After reading, they wanted access to our house to do a search. As a law-abiding Kenyan, I signed for that and I gave them access to the premises. These officers conducted themselves in a very professional way. They did their search, finished, and their documents they collected. They asked me to accompany them to their offices to sign for the inventory of the documents they collected from my house. The lead officer assured me that I was not under arrest. I was not under investigation. All I needed is to sign for the inventory in the absence of my husband. I followed them, I signed for the inventory, and came back home. So for the records, I was never arrested. Thank you. Doho ma Kericho ong'ado ne ji ariyo twech mar higni 30 moro ka moro bang' yudogi gi ketho mar rocho ratich rawera moro ma wuoyi ma jahigni 16 e kaontino. Jang'ad bura e dohono oyango ni mana kaka ji ariyogo ne ok oneno ne rawerano lit e kinde mane giketho ratiche ma gichwe giweye ka en gi kute mag ayaki, e kaka doho bende ok bi neno negi ng'uono moro amora. Kaluwore gi chik mar pacho ka, gin gi thuolo mar chwalo ywak margi e doho mar apil e ng'eto ma kamano e bwo ndalo 14. Ulimnajisi kwa mwezi mzima, na ukimaliza kumnajisi ukamtuma kwa rafiki yako pia ambaye pia alimnajisi, haukumwonea huruma hata kidogo. Hii koti pia haitakuonea huruma hata kidogo. Kwa hivyo nimekufunga miaka 30 bila fine. Uko na haki ya kukata rufaa siku 13, 14 na umefungwa kulingana na sheria. Jokedo ne ratich oganda e kaunti ma Bomet koro dwaro mondo bad migawo mar obila otim nonro matut ewi nek mar miyo mong'ere kaka Rachel Chepkemboi kendo dhiyo achije mitudo gi nek mare. Ringre Chepkemboi ma jahigni 40 ne okwany e ode ka en kod adhonde malich e duonde mane ochadhi. Tim maunduno ero noweyo jodak gi buoka e alworano mokalo ka gikwayo jatend obila ma kaontino Edward Ibwaga mondo ne ni nonrono otimore makare mar yango adiera. Tunaikemea na tunasema end femicides, stop killing women. Men, can you go for counseling? Sisi kama wamama tumesikia uchungu. Eva amekuwa mwanamke pomba. Yeye amekuwa akifanya kazi zake. Amekuwa akiinstall biogas. But unfortunately, her mother was dead and the boy didn't know that the mother is dead. Especially FIDA waingililie kati ndio justice ipatikane. Eva alikuwa na watoto wenye walikuwa wanamtegemea. So naomba tu serikali watusaidie. Apisa mag okwach e kaunti ma Isiolo dhi nyime kod timo nonro mar manyo jago manochielo MCA ma Burat kod Magina e kaunti ma Isiolo kendo hinye marach.
Nicholas Lorot wachore ni ne omonji kod jago moro otieno ma tich adek, jago manochiele kod magine ka bang'e jagono noringo. MCA no noyudo thieth ka jago nero manohinye to wachore notiyo kod apiko mi nolweny nono bang' monj makamano. Ilikuwa saa moja na karibu dakika 50 hivi pale Northern Galaxy Hotel. Kulikuwa kuna MCA wa Buradoa anaitwa Nicholas Lorot Oton. Walikuwa na kikao na mwenzake Lemantile wa Oldonyiro, na vijana wengine wawili walikuwa wanakunywa chai. Kidogo akatokezea nje kupiga simu. Ndio maana wakati alikuwa ameingia kwa gari yake kupiga simu, kijana mmoja alikuwa amevaa kama mtu wa boda, alikuwa amevaa helmet na reflective jacket. Akatokezea ni kama alisema something ambaye ule MCA kusikia vizuri. Wakati ameteremsha kioo akachomoa pistol na akampiga risasi. Jatend jotij piny owacho Felix Kosgei koro kone kamati mochung'ne nono kendo chiwo ne jatend piny mondo mi ong'won ne joketho ni mondo ne ni oluwore gi dwaro mar chik e kinde ma gitiyo tijno. Kosgei nolero ni bende ni kamati no obiro tim tijege e yo mahuyanga maonge geng'ruok nyakonchiel kinde duto. Jatelo no nolero magi e kinde manoyuore nyasi mar sidho ayanga chenro mar aput no ma higa 2024 nyaka 2028. Pardon reintroduces somebody back to the community prematurely, because if you are supposed to be in the garros, you are not supposed to go back. If it was life, they would never see you again. If it was many years, so the president, through his graciousness, gives mercy, and then you are reintroduced prematurely into a community. This comes with a lot of stigmatization. Kila mfungwa iko na nafasi ya wale wanaochunga waangalie mambo inaitwa youth sport, alafu sasa ijulikane kama mtu kama amebadilika kitabia, kimawazo, alafu wataweka kwa orodha ya wale watu watapelekwa kwa rais, angalie kama atasamea au hapana kulingana na sababu zile zimewekwa hapo. Ya pili, tumesema kwamba lazima digitize the process, petitions na kila kitu, ili tusipate watu hapa katikati wale wanaweza kuleta maneno yao ya mapendeleo au kitu kama hiyo. Riwruok mar jolos mwandu Kenya Association of Manufacturers oyango chenro mar rango kit loso mwandu midendo ni Manufacturing Priority Agenda 2025. Chenro ma kamagi to lero yore mag chwalo sekta no e okang' manyime mar neno ni ochumi ma Kenya osudo nyaka tamalo 20 kochopo higa 2030. Moko kuom ajenda mabende en loko ohala ma piny mangima, tero mwandu e pinje ma oko kaachiel gi chwalo ohelni matindo kaachiel kod pur. Bende gidwaro ni sirikal oket lwasi maber mar choko osuru mar neno ni ochumi ma e Kenya bende piem gi pinje mamoko. Our contribution is about 7.6, and our assessment is that it might drop to about 6%. But what we really need to address to move this contribution from 7.6 to 20% by 2030, apart from the 4 pillars that I've mentioned, is issues around predictability of the tax and policy space in this country. I think the tables here on the cost of energy, Kenya ranking on the upper side, there can be no excuse to that. And I think as government, we have to bite the bullet at the right time. The other issue is multiple taxes, especially between counties. You have a distribution company in Thika and has to know, so you have to pay across all these counties. So I think at our devolved level, there's serious work to be done.
Thuolo matin kende bang' jatend piny William Ruto timo lokruok e bad migepe mopogore opogore kendo walo jogoro mongirore, jotend jopuonjre mag mbalariany alwora ma Nyanza oduoko erokamano ne jatend piny kendo puoyo achiel kuomgi manowal kaka jagoro mongirore. Kane gilose boma ma Kisumo, gipuoyo Fikirini Jacobs manowal kaka jagoro mongirore kendo nyiso geno margi ni sirikal biro tiyo kod rowere machiegni. Now that we have our own person, we hope that the youth fund, Comrade will feel the importance of that docket. We also have a good faith that we are also going to have timely disbursement of help, that the university fund model must be reviewed so that it only advocates for comrades' desires and hopes. We are going to ensure that as Queen goes in there, no discriminatory in the bursary for the government. Also the scholarships, we are going to fight for the comrades to also get the scholarships so that we remove the bias. Gen Z te mantiere Kenya ka the opportunity mondo mi giyud kaka ginyalo express their problems through Fikirini Jacobs. Implement university-driven innovations and market job opportunities, where the government actively markets and secures job opportunities for graduates, reducing unemployment rates among the youth. Where youth are given leadership roles will accelerate economic growth, enhance governance, and provide sustainable solutions to the challenges facing our generation. Piny owacho ma kaunti ma Siaya kokalo bad migao mar pur ochako chenro mar pogo kodhi mopuodhi mag pamba mar kido mar BT ne jopur e kaunti no. Kaunti no yudo tan 1.2 mag kodhi mag pamba mar kido mar BT ma nengogi romo siling milion 4.5 kowuok e piny owacho mamalo kokalo bad migao mar ohala kod dongruok mag kembe. Kodhigo imiyo jopur mowinjore nono ma onge chudo amora. Otieno Daniel nigi ler mathoth. Kalore gi jatend migao mar pur gi pith e kaunti ma Siaya, Sylvester Kokoth, iseyudo mbolea tan 72 kaachiel kod koth bando tan 40 masani gichwalo ne jopur e kaunti no e nengo mogonyore. Oyango ni e bwo chenrono, bad migao no chiwo koth bando kilo 2 gi shillings 400 ka kilo 10 mar mbolea gichiwo gi shillings 600 kende. Pur mar higani wang'ni kaka sirikal mar nyalore ma Siaya nyocha wanyiewo kodhi mar oduma maromo tan 40. Mbolea bende nyocha wanyiewo tan 72 ma bende opog e sub-counties duto kende wards wa duto. Chenro mar pogo ni jopur magwa kodhi kod mbolea magidhi tiyogo e puothegi e ndalo mag pur mar higa. Kokoth ma olose kinde ma ochiwe kodhi e apis ruoth ma Karemo mayudore e sub-county ma Lego Usonga okoni kopogore kod koth bando bende gichiwo tan 3 mag bel, kothe mag pamba kaachiel gi tan 10 mag sunflower. Luwo ni sirikand kaunti ma Siaya oketo omenda maromo milion 30 e chenrono. Mopogre kodhi mar oduma wapogo almost tan 3 mar kodhi mar bel miluongo ni gadam, ae wapogo tan 2.5 mar kodhi mar olayo iluongo ni green grams. Kokoth koni piny owacho ma Siaya chiwo thuolo ne jogo maloko ohala mag gik pur kata obedo ni gibende gitayo chenro ma kamano mondo mi jopur oyud gik pur e nengo mayot. Tadwaro mondo anyis jothurwa ni subsidy program ok en mondo wariemb private investors kata jo maloko ohala e weche mag uso kodhi, uso mbolea kata jogo man gi tingni mapuro ni jopur. Ne wan kaka sirikal ka tingni wan woko kanyo to kodhi wa kod mbolewa be wamiyo jopur e nengo man piny. To nyiso ni koro jogo mauso e agrovet kata mapuro nigi kod tingni ma obiro through private entrepreneurs go ok gon gi nengo man malo ahinya manyalo tamo gi dhi e puothe. Jopur moyudo fuong'ruok makama ogoero kamano e piny owacho mar kaunti ma Siaya kuom sire makama, ka giwacho ni e kinde ni giyudo yot kotenore gi nyiewo gik pur, ka gisingo mar medo keto kenge e nono Siaya obedo kod keyo mabup. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV. Wakaw yweyo mokwongo e chenro mar migago waduogo bang' thuolo machuok.
Today we're being flagged off and starting our 5-month journey. Around Africa. Yay! Hi. The dream they have to educate 50 for life inawezekana. We're doing this to support education of needy students through the Logos Endowment Fund. We invite you to follow us on all our socials around Africa on motorcycle. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protection against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Matich matek manadeni. Nanunua dawa nikidhani itamaliza nyasi na makwekwe. Sasa ona hii. Nyasi imemea hata kusina mahindi. Ni shida gani hii? Baby question tonight. Kwa jirani mbona inameremeta? Acha nikomuuliza. Anatumia nini jamii? Wajiro, ile dawa tulinunua iligonga dipo. Bwana Mbodi. Samba yako inameremeta na yangu imechakaa ndugu yangu. Ulitumia nini? Sikoropa. Ati kolopa. Kolopa 300 OD huangamiza kwekwe na aina zote za nyasi kwenye shamba la mahindi kwa kiwango kidogo tu cha mililita 100 kwenye bomba la lita 20. Kolopa 300 OD humaliza kabisa kwekwe na nyasi sugu. Gonga ndipo msimu huu. Tumia Kolopa, a product of Osho Chemical Industries Limited. Enango manyako chane timo mtoka mari. She's weird. Ingene nyako no donje mtoka mara gituo. Kasto bange no wacho nani. Nitie ng'ato motero ne yath pipi. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kendo, jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen oseyo josiasa mosebedo kasiayo oganda kendo jimbo wach kuo mar jamni e gwenge ma Kerio Valley koramo ni biro kawnegi ondamo mager mar chik. Kane owuoyo e kinde romo mar arita e alwora ma Kirimon e kaunti ma Laikipia, jatend migao no koro ramo ni timbe mag kuo jamni nyaka to koro rakruok godo kaka chik dwaro. E seche gogo bende ibiro chuogi tesendo bila mabiro konyo thiro njore kendo kelo kwe e gwenge makono. Piny owacho geto mar arita e kaunti ma Samburu, Laikipia, Isiolo to gi Meru. And we have decided that as we are going to unveil tomorrow, we create another camp in NYS Kirimon so that it can cover Laikipia, Samburu, parts of Isiolo, and Meru counties. I want to assure the people of Kenya that contrary to the propaganda you see around, the operation Malisa Uhalifu is delivering and delivering big. It is delivering, and we are not going to go back. If anybody thought that we are going to slow, we are going to cede any part of Kenya to any of the criminals, I want to say this without fear of contradiction, that we are not going to cede any part of this republic to any criminal.
Jatend riwruok mar jodongo maluongore ni Lenge Kima mawuok e kaunti ma Taita Taveta osiemo jatend piny William Ruto kuom rem chopo singo manosingo ne jodak ma kaunti no. Jakom riwruogno Ayub Kitatu oyango nosebed kimiyogi singo mathoth manyaka sani pok oketi e tim gi jatend piny. Jodongo bende noyango moko kuom midhiero ma jodak ma kono kale kamoting'o ywaruok weche mag lope, apeyni maricho, lal mar pi kaachiel gi kwan mamalo mar rowere maonge tije. PS Mwadime ni mfano tu, Wataita ni wachapakazi. Kwa hivyo mtukufu rais, tunakuomba usiangalie uishie kwa Mwadime peke yake. Kuna watu wengi ambao wanaweza hizo kazi kutoka Taita, na as history tells us, wakati wa Jomo Kenyatta tulikuwa na Wataita wengi tu, na kama tumezana tukaongezeka, kwa nini namba ya wafanyakazi kwa serikali wao wanapungua wakati Wataita wanaongezeka? Mradi wa barabara umekuwa unachezewa na wabunge na maseneta, na mimi natoa tu onyo kwa hao wabunge na maseneta wasichezee huu mradi. Yale ambayo wanafanya kule, wakienda kufanya machezo wakiupitisha vile ambavyo wametoa mipangilio yao, wakumbuke kwamba huo ndio mwisho wao. Kwa kusema ile kweli, tunaona maendeleo yanakwenda yakikanyagiwa kimaksudi kwa sababu ya mipangilio yao ya kesho. Kwa hivyo hiyo nimetoa onyo kwa maseneta na MPs, wawache hiyo mpango kabisa, wafate yale ambayo watetee wananchi, hiyo barabara ipite. Jamii ya Wataita haijawahi kutana na wewe. Wale wote wanakutana, huwa unakutana nao ni maagizo tu, ni migizo tu. Hakuna jamii ya Wataita mmekutana hivyo. Kwa hivyo tunaomba delegate ya Wataita ukutane nayo, kwa sababu tuko na maswala mengi. Jodak Makosege e sub county ma Suna West dwaro mondo piny owacho mar county ma Migori mondo yawnegi od thieth kata dispensary Makosege magiwacho ni nyaka nege rigni 5 mokalo pok ochako tich. Kaka jafwambo marwa ma county ma Migori George Jumalero, gikone gikale achiedh nade weche mag thieth kaluwore ni chuno ni nyaka giwuoth mabor ka gidhi manyo thieth. Osiptal kata dispensary mar Kosege mode sub county Suna West en achiel kuom utego mag thieth mane oger kod 10 county ma Migori higni 5 mokalo, mabende nyaka sani koro pok ochako tich. Gedo mar osiptal mar Kosege ne okelo gen mathoth ne oganda ma osudo kama thieth mabor, kata kamano geno ni koro pok ochopo. Olgi law thieth nikech sani wadhi mana Migori, to Migori no watiyo gi fare mondo wanyuol e kor gwenka ginyuol mana e pap. Osiptal ni waseng'iyo ndalo mang'eny nyalo konyo, tamore konyo wa nyaka kawuono. Stima kende onge. Anakwayo kata intellectual opio wandaye. Stima onge gweng'ni, to magi gik manyochwa mor ni wadhi yudo. E seche magirito mondo koro 10 county ma Migori oyaw osiptalni, jodak ma Kosege osebedo kalimo osiptalni kendo keto ler kaluwore kod hera kaachiel kod geno magintiere godo kuom osiptalni. Waneno ni mondo wayaw osiptandwa mondo wabeti mondo okonywa. Kaka osiptal chalo, osiptal oyugno. Sani olokore mana lodge ema ji ema ninde. Wawacho ni enough is enough. Osiptandni nogere higa 6 mokalo. Right now onge kata gima osetime. An awaka machiegni kabisa, kendo nyocha ka machiegni ka jaoda onyuol ma nyathi otho, made bed ni osiptandni tiyo, nyathina dok otho. Jodagi ma Kosege ywago pek moyudo thieth, ka koro gidwaro mondo koro 10 county ma Migori koro tim piyo piyo mar yawo osiptalni mondo giyud yot e yudo thieth. Seche mwatuo kaka an wala Migori, to Migori boro ewa kaka wamkunge mutini. Koro kwadwa yiri ng'ama dikonywa. Osiptalni nochake chon, to ne wan gi kwayo makende ne jo county government mondo mi osiptalni tieke, mondo mi bed ni wanyalo yudo thieth kama chiegni. Kata mana mine manyuol inyalo yudo ni miyo gik manyuol nyake yo nikech osiptal onge. Kennedy Okinyi, menyede gweng ma Kosege, wacho ni gitiyo kod omenda maromo siling 700 e yor wuoth ka gimanyo thieth e osiptende mamoko mayudore e gwenge kaka mago mag Kaler e sub county ma Nyatike. Mon koting'o ich walagala wanyake piny Kaler gotieno ka mudho lel ka koth ochwe en chuodho ma pi kogoyi piny
kudhi japiko dwaro siling 800 kidhi kono. Tend kaunti ma Migori wachno chenro ma yawo kuonde thieth kata dispensary ma osekwamo kuom higni mathoth koro dhi nyime. Gavana ma Migori Ochielo Yako mane wegego ma Kuria West juma mokalo bang' moko kuom jopiny ne kwayo mondo yawnegi achiel kuom ute thiethgi. Wegego ma Kuria West ne osingo ni ute thiethgi idhi yaw machiegni. Mimi ningependa kusema serikali ya jimbo hili ya Migori, vile mmeomba tufungue hospitali ya hapa, tutafanya. Serikali ya eneo hili, vile kina mama wako hapa tunawatambua, na sisi tunafanya kwa pamoja na viongozi wote. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakwara Mogi mana kaka juma ka juma wakelo ni cheno mar gin kanye. Kawuono wamenyo ni jaod bura machon Gilbert Paul Oluoch. Oluoch noyangore kod johera mare e weche mag somo kendo kotenore kod rieko ne makende. Nobedo achiel kuom komiti manoloso kit somo mar 844. Jata cheno ni Walter Nyambaga ogo mbaka kod Oluoch kendo miwa sigande. Gamar achiel perporo chiko pradek kod adek Paul Gilbert Oluoch nonyuol Maranda kendo chako sombe Maranda Sector School. Kura some Maranda Sector School. Chakre 1943 ka an 10 years old. To go within before the 10 years no mama nanonge somo ko lupuja ga somo. Ma di school kana nge somo. Kana di school tadhi kaka japuoj to kendo ya school ni people teacher. Ko sami pujo somo tadhi pujo isno somo. Nikech puonj ne onge kinde no ko mano dhi Maseno. Hai Maseno school. To Maseno no mondo dhi kuro iyieri gi padri mari, head teacher mari kod chief. Gilbert ne wuok pachoka mar fuaro rieko e piny libamba ma Uganda e mbalariany ma Makerere University kendo dhi nyaka e pinyno mar Australia to kod Colombia. The only university is in Eastern Africa. Eastern Africa. Modi kuro gi jo Zambia, jo Malawi, jo kure Makerere University. To one of the Kapore University College ma London University. My degree mo do kuro e degree ma London University. Ko ji mo lo bang wat ko degree ma East Africa, ki ko be East Africa. Na asomo mainly English called economics. I got that in course my puonj when I postgraduate when I Makerere. Ko second degree ko the Columbia University. To kapo ka the Columbia ara Australia. Atimo diploma in Australia. Ikireno, epireno sechako ndeso tich matin. Kadugo apuji matin Sereba Teachers College. Because a trainer of teachers. Kaji manako ni 26 teachers to Mizione Africa among the 26. Kuro ka kanyo apuji matin 74 kendo adok America Massachusetts University. I'm a PhD in education. Paul, miyo weche mag chako somo e kaka ne chalo. Maka doing teaching, I don't get a share of teaching of that level. To one of it was luck for me. Because curriculum development movement Chakre. The Chakre can Kenda education Kenya. Can Sputnik ni Marasha no the way. More Western world. How can these primitive Russians go to space? What's wrong with us? Can you catch up about a week, a month later? Can you get a book of the space candle? Most of shake the Western world. What you do, Kakama, you study our curriculum, curriculum movement in the Western world. Could on a shell for which colony. Kalore kod lony mane entiere godo, ne oidho ngas e migao mar somo. The Ministry of Education, I inspect about mathematics, the KIE,
as a curriculum developer, abedo deputy chief inspector of schools, abedo principal mar teachers college, Kenya Science. Okay. No other university graduate kanyo. Okay. So I went there. Kuro kanyo, kura dugo as director of education. To kapo katieko tije mar director, itira manpower planning. Nikech nidwa produce manpower gaps mantiegi. Kudwa study the situation wakati manpower odoro gi adi. Kudo teachers odoro gi adi. So teachers bilabane, science teachers, kosogi arts teachers, adi. Kalore kod tudruok mare kod piny owacho, sirikal ne dwaro yore mag yudo yore mag lego wi ogae mar luo mane en Jaramogi Oginga Odinga e kindeno mondo yud yore mag tiyo kod sirikal. Ma ting' mane muoyo omiyo Gilbert Oluoch to mana ka okalo kuom Zekayo Yugi wuon Ogago. Jaluo ni oko mar sirikal thagre kabisa. To jaluo ni ng'ama luwo jatelo kaka nonyuoli. Nonyuoli jatelo miluwo. You're not supposed to think. Omiyo kane Jaramogi obiro ni en jatelo. Kuwa duto tete jafago chongo piny jatelo. Magima owacho emwatimo. Mondo duru yugi banga kadi wije mora di bed MP Mabondo mondo yua Jaramogi ikele serikal mondo joluo yudi gimoro to gimana tema ko dhi ka Jaramogi Mondi ahoye manyisi gima wadwa mekwa setimo manu no yie ni uru tiyo gi serikal ko moyo biro le medala ka through Nyamira Girls School kama yaloso biro me Jaramogi mondo Jaramogi yie mondo biro biludi corporation machani corporation. Oluoch kane oseyudo lemo mar od bura kendo tudo Jaramogi kod Moi, Oluoch ne oweyo bedo ja od bura kendo yudo lemo mar rakruok kod dhier, lemo mane Daniel Arap Moi omiye. Kura doka ka chairman of Poverty Eradication Commission. The mondi kid gi dhier Oluoch. Pati dhier tia kid ko nadi an pok na donji kabi kid gi dhier. Tia tim nadi. To shiela ka prathaga praparo to Moi luonga Kabarak. Mondo dio nyisa gi bude ga tim kako nene. Nigi de conference ma world conference manigi no wuok here. Koro implement it. Koro me what to go and do. Koro atemo. Koro ka chopo office, the first thing I did, nito dir ni enango. Oluoch owacho ni omenda mar CDF ne en pache kendo notiyo kod jo od bura mondo ket chik makamano e od bura. Mamiyo pesano ne chwalo dongruok ne oganda. Kadhi kachako tijino tanongo ni pesa duto mag development mag the country. Serikal kele DC. Ko DC mapo kako neno, omiya ng'ato ka ok odwari bokomi, to DC mabiro nyasa ka, to ka doka. Nikech jaluo kro office no, jaluo Jaramogi mong'eyo. Nigi mar sirikal, I don't want. So pesa biro te siaka, bondo ka, to doka. Jaluo kudwar. Ko mana kono oyo, pesa ge biro tere libeti jo piny, to fight mondo ja piny mul pesa no, ok ne yot. Makoro atimo arrangement gi bunge mondo gipas gi ne bunge mondo bed law koro serikal gi chono nyako gi implement. Wapenjo kit gik mane oywaye siasa. Oro mamo ni negore kod Jaramogi. Omiyo koro tijni idwa na dhe atim. Nikech nokonya yo Jaramogi mondo bi. Odwa mondo keep away. To sama Jaramogi keep away, jaluo te o keep away. Mamo no ne kende. Noedo ka chunyi ne nitie siasa koso. I hate siasa kaka sana. I don't like siasa. Mika na siti mlima duo kidominisi akuni iweyo. Siasa Miriambo tufu. And you cannot exist without Miriambo. Jimadwari ng'eny, pesa bedo kumi ng'eny, appointments ng'eny. Kiko yari kina onge ki dogu ki to ginindo ori na gero margi majo siasa kibanda ni wa siasa kuro kana wala bidu sabichu tieno yino gembe ginende moko ni dikore na open office mar constituency office an ko shak in the whole country. Okoni chama mar siasa ma e kindeno ne en KANU e kendo okoni okikia mayo
nene kod mbi malich e kaka jachiw siem ne jok ma wengigi okolo kudho ne chama. Akeni hiyo keka mae ya kom disciplinary committee. Makitiba timu yoba ne in out. Korea mtoka ni Nairobi ni flag. Wakiko mwa ni acha kuma kumoi. Kicho bila kuru se chunge. E kata doko ni nentiere kod tijene kamano. Familia mare ne omiyo thuolo malach e ngimane. 58. Okay. Makende. Oyudo kaembe no puonjo koso? Enter not business world. Editor. Oparo kit era to kod osiepe mane entiere godo to kod pesa mane Moi ne pogo josiasa mosiepene. Achola Makanyengo okwenye John Loch Kanindo John ili kama ikausa ndugu pesa iwote nimenya kitemi na kitiko de gimi wacha kikwale kubi milioni katangwen idi mijo peny Oloch wachore Raila Odinga to kod Oburu Oginga ne gin yawuowi matindo e kinde mag siasa e kinde rowere mane goyo ne pap. To Raila mneji campaign mag youth wing maga Raila Oburu e joba ka gamio Kristo ka kudi menanga very useful boys. Mag youth wing maga wunigi my mentor. Omor kod okenge mag dongruok mane okelo. Kana an mjumbe ng'ato ne pok odhi kuro ni kar siasa mondo pok odhi Island Mageta ng'ato ne pok odhi makana dhi kaka MP kilo ne Jaramogi biro ke Jaramogi kende mene gibi joga yes ija biye ya foti Jaramogi ma siasa ko kabiro yes joma tieto geni jogagi jogagi kende man ku school onge gimora onge kasero school aga dispensary mogishange ni thieth bende nitie iyudo ka chima dhi ot moro iyudo ka ithindo malaria nego ithindo aparo kete kanyo ilemo ne gi gagi on bodo no hospital ne gi moro kanyo no hospital kuro na achako ni hospital mabondo no ne one building university ma Jaramogi mato my own design Rocho koni bang dhi retire ne oyiero mar chako sikunde moro mar chiwo tiegruok e kendo bende ndike jopuonj to kod yudo ne nyithindo matindo kuonde mag puonjruok sikul mantiere mana machiegni kod dalane kanyo e kendo nitiere kama jopuonjre dole okumbo nyithindo matindo bende yudo tiegruok kanyo to mondo bende iro dung nyaka mach liel e kendo an bende ariwora kod yawuowi ma badgi ong'ilo e kendo dok oko kendo walwaro le kuom yien makare. Walore mar neno kilese mantiere machiegni to kod apisi mag kuonde mag tiegruok. Nyako Ramogi erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Jata chenro mari kuom thuolo duto ne en Walter Nyambaga wuod Kowero. Thon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masane. Manakamano wuoyi mathuon kawuono yudo ka ien tekta ogole lakachiel to yudo ka ok yot. Wakaw yweyo waduogo bang' thuolo machuok. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Bin pirumo ni kendo. Gi Power Tank kikibedi kod kibaji mar nok mar pi. Power Tank sani osesidhi e nyadhi mar Super Brands nikech ber mare kod rang'iny mar loso mare. Power Tank olos kod gigo mantie rang'iny mar gigo miloso gi gik ma ikane chiemo. Ochayo chieng' en plastic moluor nyadiriyo mondo mi odak aming'a. Obiro konyi ka tindo higni 10 to nego odak kuom higni 30. Wakeli tangi ma inyiewo kodwa nyaka kama intiere nono monge chudo moro amora. Inyalo nyiewo mari online kata kiwa tola mar 077 900 000. Moridu mari kawuono. Feel and chill with the Power Tank. Citizen Duke, the home of discount.
Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5#, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen.